mago mag paro mar chik mar omenda mana matin. Ka jogo makedo kod mako iye momondo wacho ni chan ema kelo mako iye ma oiw e kind rawere. Ka ripot mawuok kuom bad migawo mar thieth National Syndemic and Disease Control Council yango ni kuom nyithindo ma nyiri 4 modak e Reserve matiyo kod taulo mag ria, 3 kuomgi inyiewo gi taulo mag ria kod jogo ma bende giterore godo. Mako iye momondo e kind rawere ma nyiri pod nitiere malo e piny Kenya pod medo kelo wich bar. Kata bed ni kwan nyiri mamako iye momondo osebedo ka dok piny e kind higano mar 2018 nyaka sani, migawo mar thieth yango ni kwan mag pod gamo iye momondo pod ni malo e piny Kenya. Lipot mar bad migawo mar thieth The National Syndemic and Disease Control Council mar higa mar 2013 yango ni kwan nyithindo go manyiri mantie kind higni 10 nyaka 19 maromo 254 753 ne omako iye momondo ma en 17% mag ji duto mane odhi nyuol e osiptende e pacho kae. E higa mar 2012 rawere manyiri maromo 260 734 ne omako iye momondo. Ka higano mar 2011 rawere maromo 316 187 ne omako iye momondo e piny Kenya. Caroline Kinoti matiyo kod bad migawo mar thieth mar The National Syndemic and Disease Control Council wach ni piny owacho kod migepe mamoko nyaka koro med mana keto maino e kedo kod mako iye momondo. How would I feel if my 11-year-old daughter got pregnant? And you know, some of you are parents. It's the same thing. Mako iye momondo en achiel kuom midhieche adek ma juko rawere sani e piny Kenya ma bende temo tieki ka higano mar 2030 pok ochopo. Piny owacho kod riwruoge mamoko oseketo kenge mathoth mar kedo kod mako iye momondo e piny Kenya. Nyithindo dwaro dhi e skul, kata nyathi man gi ich sani dwaro dhi e skul, kata mana mosenyuol idwaro dog e skul. Koro wachuno jonyuol nyaka dwok nyithindo gi e skul. Kech en chik ni nyathi ka nyathi nyaka dhi e skul, mano right mare nyaka dhi e skul. Anya kono ji nyiri matindo momako isani kik give up. Ki mako ich nyuola nyathi kaiti endelea gi skul ni biro konyo nyathi. Moko kuom oganda ma osebedo kang' manyien mar kedo kod mako iye momondo wacho ni chan ema pod miyo rawere mathoth mako iye momondo. Samoro nyathi moro ai family moro ma jonyuol ok nyal provide gik moko mag nyalo konyo kaka for example seche mag ne periods gi jonyuol moko ok nyal provide. To jonyuol moko bende ok nyal miyo nyithindgi manyiri kaka pocket money. Pengine hana vitu ndogo kama pads. Najua kama mzazi pia ako chini sana. Kitu ya kufanya ataenda kwa huyo rafiki yake ampe pads. Unajua ukishapewa pesa ya pads lazima upate mimba. Je, hata kupea cha bure. Giwane moko nyiri donje terruok momondo kage manyo menda maginyalo tiyo godo e nyiewo kata ulogo mag ria. Jonyuol boseketo pachgi ni sirikal ne provide. Koro sama koro pok obiro to nyithindo giyudo ka giringo oko mang'eny ka gimanyo joma nyalo provide gigi eki. Lipot mogol kod migawo mar thieth higa mar 2013 yango ni kuom nyiri 4 ma odak e Reserve ma osechako tiyo kod taulogo mag ria, 3 kuomgi inyiewo negi taulogo mag ria kod chuo ma gin gi terruok. Jogo makedo kod mako iye momondo wach ni thoth rawere manyiri yudo pek e yudo taulogo mag ria, bende nyaka sani nengo gi osemedore. Moko kuom yore ma piny owacho ka okalo kuom bad migawo mar thieth kod riwruoge mamoko tiyogo mar duoko piny mako iye momondo sani e piny Kenya en moting'o neno ni rawere koro bet e sikul duto kaachiel kod ni rawere ok odonj terruok kapod hikgi oyu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamiti